To nyasi mar skuku mar Christmas chakore nyaka Ramogi ageno ni oriyo mabere kendo chenro magi mag chano skuku kata mag bedo makare e thuolo ni ma oganda ni kod nyasi mar skuku dhi makare machiegni weche manyien mag ang'ich welo ka bende wadarango moko weche mawaikonu magi e thuond weche. Nonro mar Infotrack oyango ni kwan matin kende mag jo Kenya ema chano dhialo nyasi mar skuku ka jomodong' ywago pek mar ngima. Gi samwa weni ki wuotho e ward ka ibo yudo ka nyithindo mine monyuolo nyithindo adek gin mine ariyo. Mine monyuolo nyithindo ariyo miluongo ni rude gin mine samwa weni gin mine 5. Morgi ilokwa kod thieth maduong' ma Homa Bay tok mine moyo 4 go rude seche machuok motelo ne nyasi mar skuku. An gima nene Ford ni okonyowa kaka wan jomorem malwetwa tin. Koro sama okonyowa ni to wabedo gi mor. Wan Ford ni ok wadwa nodhi ahinya. Bura mar Ford e dho wedhe ma Homa Bay oyawo thuolo mar ohala mar mako nyapus ma itiyo godo e lupo kendo miyo ji yuto mabup. Yakoromo gi namba maro machuok na ria deka uchiel nano kao kamano bende wayudore mbui mag oganda achiel kachiel yudowa kacha e mbui mar Facebook, yudowa e mbui bende mar YouTube, yudowa kanyo e mbui mar X kachiel kod mbui mar TikTok gi Instagram. Nyinga Simfroz Okinda, jaloko marwa en Belinda Phillips. Kawachako ni ji 10 oyang ni owito ngimagi e masira mar apaya manotimore otieno manyore katimo ohala ma Muhonje e apaya ma wuok Eldoret kadhi Webuye ka ji mamoko 7 dhi mbele gi yudo thieth. Matimore kinde maduol marango wuodhe mag apaya NTSA oyango ni e kauntis 13 ma pacho ka ji 25 nyowito ngimagi e apayni odiechieng' manyoro kende koriwo jowuoth gi tielo jo apiko kod jogo matiyo gi nyamburko. Lidio Keyo nigi ler. Masiche mag apaya medo kelo midhiero e kinde ni mag nyasi mar sikuku ka oganda wito ngimagi to moko bende dong' kod hinyruok. Otieno ma piny orugodo kawuono masira mar apaya ne olal gi ngima ji 10 bang' ka nyamburko mating'o jowuoth ne otuomo lori mating'o mbolea mane ochungi e bandara e kinde mane nyamburko mating'o jowuoth no ne temo mondo mi okadh nyamburko mamoko. Sisi wenye tulikuwa mbele nyuma tulisikia tu gari tu mbele tu. Hiyo ndo ilisema sasa sisi tukakufa. Hakika kweli sisi wenye tulikuwa nyuma mimi niligongwa kichwa na mguu, lakini nashukuru Mungu. Sasa ilibidi tupitie kwa dirisha juu sababu wenye wako mbele yetu hatuwezi tukapita na uko. Kuna gari ya mbolea ilikuwa imesimama hapa juzi. Ambapo hii gari Nissan ilikuwa inatoka huko juu na ikagonga nyuma ya hiyo trailer. Ingawaja kulingana na wenye walikuwa ndani, huyo msichana amekuwa kwangu akasema huyo driver alikuwa amelewa. Na hii trailer imekuwa hapa kutoka juzi, ilikuwa hapa kitu saa 5 juzi mjana. Na wakawa wamengoja hata driver akawa anakaa kwangu. Masirano manotimore kati mohala ma Muhonje kar chung'o bura malugari e apaya ma Eldoret kadhi Webuye ne oyo ji amoko 7 gi hinyruok kanyaka sani gidhi mbele gi thieth. Watu wenye walikuwa mbele wawili na driver I think walikufa. Alafu hii kiti ya kufuata pia hiyo watu walikufa hapo. Alafu hii next wenye alikuwa huku ndo mwenye alitolewa I think akiwa hali mahututi. Alafu na mwingine alikuwa huku hivi. Alafu sisi wa mwisho I think tulikuwa na mzee mmoja hivi. Huyo mzee ndo sasa sisi venye hii gari ilianguka akaanguka chini. Sasa venye alianguka chini I think sisi tulikuwa na mpitako tukipita kwa dirisha. Ilibidi sasa wakumsaidia apitie buti. Alipitishiwa na huko. Ndio sasa akapelekwa hospitali. Sisi tunatoka huko juu napata watu hapo. Kuna mashingo bwana. Hapa. Watu wote wameenda. Kuna wengine walipona kwa mama kiasi na watoto 2 hivi. Lakini hao wengine wanaume walikuwa sijui wanaume 6 na mwanamke mmoja. Sasa wakufa. Moko kuom jopiny no tiyo gi thuolo no mane giyudo mar yako mbolea mane nie lorino to kuom hai marach kaluwore gi larruok kod nyonruok mane nie kar masirano kilaro mbolea joriemb boda moko 2 ma bende noriko lero ne oyudo hinyruok ma owito ngimagi.
matimore kinde ma jomamoko ariyo bende nowito ngimagi e masira mar apaya manotimore apaya ma Sacha ang'wen e kaunti ma Nakuru. Duol marango weche mag apaya NTSA ogolo ripot manyiso ni counties maromo 12 e pacho ka maseche mag apaya oselalie gi ngima ji maromo 25 odiochieng' manyoro komedi 12 mowito ngimagi kawuono. Counties gi oting'o Kakamega, Bungoma, Nakuru, Nyeri, Siaya, Kiambu, Nairobi, Machakos, Narok, Kisii, Turkana kod Uasin Gishu. National Transport Safety Authority NTSA imetoa takwimu ya wale watu ambao wameaga dunia hivi karibuni. Jana peke yake tumepoteza zaidi ya watu 25. Na hii mwaka tumepoteza watu wengi kwa sababu ya ajali za barabarani. Na hizi ajali zile nyingi zinaweza kusuilika. Jogo manyowito ngimagi nyaka kawuono riwo jowuoth miting'o gi nyamburko maromo 20, jowuoth gi tielo 8, joriemb apiko 5, jogo mating'o apiko kod ndigni 3 kod derepe 2. Mimi nawaomba madereva tafadhali, kwa sababu wakati huu wananchi wengi wanasafiri kwa sababu ya Krismasi na mwaka mpya. Mimi nawasihi madereva muwe waangalifu barabarani. NTSA yango ne giseketo kenge makedo gi medruok mag masiche mag apaya ka kuom thuolo mandalo 4 mokadho ji 1,702 oseketho chike mag apaya machalo kaka riembo e ng'we arititi, ting'o jowuoth modhuro mokadho, riembo ma onge lesen kod otese mag okumba, kanyakla kod riembo nyamburko ma oti mandalo gi oserumo. Lydia Okeyo, Ramogi TV. Report mar riwruok mar Infotrack mongere kod timo nonro oyango ni 55% mar jo Kenya ok dhi bago nyasi mar skuku ka 45% kende ema oikore ne nyasi no. Kalore kod Infotrack, chal ma kama jo Kenya wacho ni kelo kod pek mar ngima ka 45% mar jogo ma dhi bago nyasi wacho ni gidhi riwore kod anyuola maggi. Jafo mar Cynthia Onyango miyo waler e wi report mar Infotrack. E gwenge mopogore opogore e piny Kenya, oganda dhi nyime kotimo ikruok ne nyasi mar sikuku mar higa mar 2025 kod yawo higa manyien mar 2026. Chal ma kata kamano ok en chal mar wach ne oganda duto kaluwore kod lipot mar Infotrack. Kaluwore kod nonro margi, Infotrack yango ni 55% mar jo Kenya ok dhi bago nyasi mar sikuku ka 45% kende emoketo ikruok ne nyasi, chal ma onyiso dok chien kod 5% kopim kod higa mokalo. Ma 60% nolero ni ok gidhi bago nyasi, to 40% no bago nyasi. Kaluwore kod jopiny mawacho ni ok gidhi bago nyasi mar sikuku, gilero pek mar ochumi 78%, 16% olero ni gionge kod gombo, ka 11% wacho ni kinde no dhi yudo ka gintie tich. Jo Kenya 45% madhi bago nyasi olero ni moko kuom gigo magidhi timo e kinde nyasi mar sikuku uting'o budho kod anyuola maggi, dhi e ute lamo, timo alam, budho kod osiepe, timo limbe e kuonde timo limbe e kind chenro mamoko. E kwan jogo madhi bago nyasi kendo chamo sikuku kod anyuola margi, gwenge makadho wadh Nam Chumbi otelo kod 65%, Masawa gi 64%, Imbo kod 57%, Nairobi gi 54%, ka Nyanza ni kod 49% kende. Jo Kenya bende lipot yango ni pod yuago pek mar ngima kod telo marach ka moko kuom gigo mamiyo piny Kenya ochomo kamarach. Nok mar tije, midhiero e sekta mar somo bende gin moko kuom gik ma jo Kenya dwaro mondo sirikal oketie maino higa manyien ka nyakonchiel. To oganda opoyo dongruok e bero apeyni, ulalo kod dongruok e sirikan kor gwenge. Cynthia Onyango, Ramogi TV, Nairobi. Wadhi nyaka kaunti ma Homa Bay kama nyako ma jahigni 16 kod mine mamoko 3 gin moko kuom mine ma onyuolo nyithindo 3 dichiel e kar od thieth ma Homa Bay ka ikwano mana seche to nyasi mar Christmas chakore. Kamano bende mine 5 mamoko to onyuolo nyithindo marude kendo gidhi nyime gi yudo thieth e kar thieth maduong' ma Homa Bay. Nas mochung' ne kar nyuol mar mine osuptandno, Linda Tindi, wacho ni nyithindo marude go dhi nyime gi yudo thieth kendo ngimagi kod mag jonyuolgi ni maber. Fanya tutu vile
Wayudo ni nitiere mine monyuolo nyithindo moe achiel ichgi. Koro iyudo ni mine onyuolo nyithindo 2, onyuolo nyithindo 3, to sama nyithindo achiel iyudo ka weight gi odok piny. Gibedo nyithindo ma ok otegno, gi nyithindo ma pod yom iluongo gi ni premature. Koro nyaka waketgi e nursery, ok ginyal yweyo maber, nyaka wakonygi gi ywe, nyaka wapidhgi, nyaka waketnegi warmth. Mine monyuolo nyithindo malo 2 ng'eny kabisa. Gi samwa wuoye ni kiwuotho e ward ka ibo yudo ka nyithindo mine monyuolo nyithindo 3 gin mine 2. Mani yudo mama achiel nigi nyithindo mine 2 go, koro gin gi nyithindo 6. Mine monyuolo nyithindo 2 miluongo ni rude gin mine sama wawuoye ni gin mine 5. To nyithindo go ngima kendo moko giyudo thieth. Wakwayo ngima makare ne nyithindo go kaachiel koda minegi. Wadhi nyime kama gedo mar apaya mar Rironi Mau Summit mane osinga chakruok mare kod jatend piny William Ruto giko dwe mar 11 higani osechakore kendo igeno ni obiro rumo kochopo higa mar 2027. Apaya ni matudo Nairobi kod gwenge mag Imbo mar Kenya, Kenya kod pinje mag Afrika ma Ugwe okawo maromo dola bilion 1.4. Igeno ni odhi kelo fungruok mar dhungruok mar geche e apaya kod duoko piny kwan mar ji mawito ngimagi. Ng'wech mar tieko gedo mar apaya maromo kilomita 233 bang' singo mar jatend piny William Ruto giko dwe mar 11 higani osechakore. Mimi nakuja kufungua hii barabara ikiwa imekamilika. E apaya mariwo Nairobi kod gwenge ma Imbo mar piny Kenya gi pinje mag Afrika ma milambo, komeko ni endara, tingni marang'iny ma opogore dhi nyime kod tich kendo tich tiyore. Kuom kinde, ng'weche yo maya Nairobi nyaka e gwenge mathoth madhi Imbo mar piny Kenya osebedo kod achiedh nade ma opogore ka ok dhugruok mar geche to masira mar apaya ka sirikal singo ni gedo mar apaya ni dhi kelo fungruok maduong'. This road is one of the main roads across in the Republic of Kenya, and by so doing it has a lot of motorists, it has a lot of vehicles, and we believe it will ease the movement of people and still the movement of vehicles from one place to another. Si kama hapo mbeleni ambayo ilikuwa njia moja ambayo kulikuwa na msongamano, unapata viazi zimeharibika, sukuma zimeharibika, na mayai ambayo iko Kiambu inaenda mji wa Nakuru ama mji wa Eldoret ilikuwa pia inakawia inachukua kama siku 2 juu ya msongamano wa magari. Sasa hii upanuzi wa hii barabara itafanya biashara zetu zieneze na njia ambazo inafaa. Gedo mar apaya mar Rironi Mau Summit biro chakore ondamo mokwongo ya Rironi kaka apaya mar laini 4 madhi nyaka Naivasha, kowuok Naivasha nyaka Nakuru, kama bende nitie dhugruok mar geche. Apaya no biro bedo kod laini 6 e apaya madhi kod maduogo. Koa e boma ma Nakuru nyaka Mau Summit, ndara ni biro dok nyaka e laini 4 e apaya madhi kod maduogo. From February, we'll be having 12 gangs from both concessionaires to ensure that we deliver the road by April, May 2027. A lot of work is in mobilization of equipment, the sites for the equipment, and getting the contractors on site. Yoni dhi gerie kidienje ariyo, kidieny ma okuongo kambi mar China Road kod Bridge Corporation, ka achiel kod NSSF biro kawo maromo dola milion 863. Kochakore Rironi kokalo Naivasha nyaka Gilgil, kama chielo biro mako Rironi Maimahiu nyaka Naivasha. Kidieny mar ariyo biro bedo mar kambi Shandong High Speed Road kod Bridge International. Gibiro gero laini achiel mar apaya mawuok Nakuru nyaka Mau Summit. Chenro mabiro yawo apaya ni kowuok kilomita 94 kitiyo kod maromo dola milion 678. Oriw kidienje ariyo gi te, apaya ma olosi e lony manyasani ni mariwo Nairobi kod Imbo mar Kenya biro rumo kochopo higa mar 2027 koti kod maromo dola bilion 1.4. We realize that if you invest with only one, the portfolio will go beyond $1 billion. And for some of these Chinese contracts, the approvals in their own country requires, when it is beyond $1 billion, then they have to have certain levels of approval, which would have taken too long.
Bang' rumo mar apaya ni, kembe ma ogolo pesagi e gedo biro tiyo kode duoko pesagi e thuolo mar higni 28 mabiro. If the president is going to use this project to lure us as voters, we have no problem. The problem is when our leaders will come to lure us through tribal politics. Gedo mar apaya ni biro bang' jatend piny William Ruto lande ayanga e limbe mare Beijing dwe mar 4 higani. Judith Omondi, Ramogi TV. Dweche apar tok jatend piny William Ruto kod Mosenindo Raila Odinga chuyo kogno e winjruok manyalo konyo dongruok mar piny Kenya. Gwenyruok osebede paro e wi chung' mar duond bura mar ODM kod kaka biro chalo ne duond burano higa mar 2027. Jafwambo mar Refi Nyakidi otwa kod seneta ma Kisumu Ngire Tom Ojienda kendo kelo sigana machalo kama. Tarik 7 dwe mar 3 higani e kar bagoromo ma KICC, jatend piny William Ruto kod Mosenindo Raila Odinga nochwoyo kogno e ogirimiti moting'o okenge 10 makonyo dongruok ma piny Kenya. Chal ma bende nokelo nyuol mar sirkal manywanda kata broad-based government. Dweche 10 bang'e osechalo nade? Duond bura mar ODM ochung' kanye moloyo to e kindeni ma piny Kenya ikore ne yiero maduong' ma higa 2027. Bende duond burano biro riwo lwedo gi duond bura machielo. Seneta ma Kisumu Ngire Tom Ojienda chiwo pache kama. Sirikal mabiro 2027 nyaka wabede iye kaka ODM. Wabiro bana bede iye ka wabedo gi gimiluongo ni pre-election coalition or pre-election pact gi UDA gi any other party. Ka wasetimo mano, wabiro bedo gi lemo ma wapango gi sirikal mabiro. To itime mana chon. ODM nyaka chak loso kinde gi UDA e yo moro ma winjruok bede chon gima ODM dhi yudo e sirikal mabiro. Ka watimo mana chon to wabiro ywak chon nikech kisetiyo kidwa chako pango nitumiyo wamo mano biro bedo matek. The post one to which is jamoko nyalo gajore nyalo bedo matek. But the pre, how effective do you think ni onyalo bedo? No, the election package is the only way to go. You want to go team maduong' e ODM. And mobilization kata waketu kijende wa matindo gi joma okokao kipande marokao kipande mokwongo. Mar ariyo, kaka jotelo waket centers kata waket joma ndiko ji kura odhi mondo kijende gi ondiki okaw kura. Mondo wabed gi silaha mwabro boyo go kura ni vote ji nigi kura. Koro kwa bedo effective. Wamopa kura 1,500,000 mapoko okaw. Wakaw mondo wakonygo President Ruto. Does this mean ne e yiero mokalo gieki pok wabedo gi rawere mathoth mondikore? Kini wanyisi mokwongo. Jumba limo kalo setimo voter drive kata voter mobilization. Aichulo track maduong' maringo gi joma ndiko ji kura gi ID Kisumu County. To nabuok nitie jomoko ma higi 40 maonge kura. Ji mang'eny kabisa. Koro da party leader maro Oburu Odinga gi chairperson mar ODM Gladys Wanga. Ni jotelo moko be oteme gima jotimoni. Ne jogo mapingo sirkal manywanda, Ojienda wacho ni owinjore tem sergi mar mondo giriw lwedo kendo tiyo kanyakla gi ji mamoko. Sani wakel ji together. Wakel ji kanyachiel mondo wawuoth e yo achiel kwa chomo 2027. Joma ok binyalo bet gi jo broad-based biro wuok kendgi. Koro riembgi to gibedo sympathy. Koro gimitimo ni iwegi to watiyo kodgi to be okochuno ni ka ini pai to koro nyaki idhi e function mora mora kipingo function ero. Koro watima na gi joma o mako weche broad-based matek to watem sero joma pod chunygi tek. Ponono ni ODM oriwo lwedo kod duond bura machielo e higa 2027. Bende mano nyalo rocho chenro mag welo ne lemo mopogore opogore. Mokwongo ne wacho ni tie zoning, ni zones mag ODM tie gi zones mag UDM iwenegi nomination. To mabro konyo ODM. Mwamato wach ni wacho. En mana transparent nomination. Yiero
maler mikawo go ng'amotegno. Ka wayiero ma wawe jomotegno makura goyo ma ok ler, to ji bro balo, ji bro dhi chung' kendgi independent. To onge gima rach ka ja independent kendo yombo nikech ne omaye kura ndalo manigo nomination kata kura ma nomination kata magiero. Nyaka ODM kata UDA e zones magintie tim nomination maber. Osenenore kaka kido tim mar ogai ma duond bura makolwet jogo ma olap dhogi ndong' ne lemo mopogore opogore. Chal mathothne keto jogo nyime kendo miyo giyudo loch e yiero. Paro mar Seneta Ojienda kata kamano en ni teko maluto mbulu nyaka duok ne jopiny. Yo kende minya gergo ODM obed motegno en ni kik ting' lwet ng'ata ng'ata. Wach mating'o lwetno kik bedi. Jodhi debe yiero yo maler ng'amoyombo ne mi tiket mar ODM. E kaka ne UDA otimo kata mana yiero mokalo. Emomiyo UDA nokawo seats mang'eny. Koro waduok ne japiny teko mondo go kura yier ng'amodwaro, ng'amosekonye, ng'amosechung' kode. Kotenore kod telo mar piny, lipod kambi timo nonro mar Tifa juma mokalo nonyiso ni atamalo 83 mar oganda e gwenge ma masawa paro ni Kenya ok tama kare. Kata kamano, Seneta Ojienda neno ni jatend piny William Ruto biro yudo loch mar tayo Kenya kendo. 2027 arithmetics kigoyo maber, President Ruto bro loyo. Ok mani kechini incumbent kani ene telo. Lakini ka Ruto yudo support mar jo Mombasa, to yudo support mar jo Nyanza kata jo Luo, to baro kura mar Mount Kenya East, to yudo kura mar Rift Valley, President Ruto dhi loyo. Mano gima ng'eyo. Kura ma Mount Kenya ko yud moko. Ok nyalo weno ko ni Mount Kenya te will go no. Ne otim impeachment mar Rigathi Gachagua, kendo mano nowito kura mang'eny. Koro nyaka yud Mount Kenya vote ni oduogi mondo yude yie. Ngire Tom Ojienda olap dhoge ndong' ni lemo mar gavana ma Kisumu. Lemo ma bende ji 5 mamoko osenyise siso margi. Kaluwore ni gisani omako kom seneta mar kaunti ma Kisumu. Oneno ni ng'ute romo jok matelo ne kom gavana ma kaunti no. Kidwa bedo jatelo maber, bedo jatelo mawinjo wach, mawinjo gima japiny dwaro. Japiny ma ja Kisumu wacho ni gidwaro ni gibed gi duol e weche gi. So jatelo maber en jatelo ma yawo ite mokwongo. Mong'e ni weche mag ohala ma kibuye onego losi. Chiro nchumukore juma mokalo. Weche nokolosi maber ahinya. Nyaka ipang mi los chiro e yo manyalo improve ohala. To county kucho be iketo pesa e framework manyalo miyo mine ma jo ohala kata jo ndasuka nyalo yudo pesa nyami na revolving fund. So an ka oyiera Kisumu, my approach or gima luwa ni en yo mamiyo japiny teko e weche mag telo mag Kisumu County. Efinye Kidi, Romogi TV. Kawo kanyo wadhi nyaka kadho wadh Nam Chumbi kama riwruok mar Luo United Mombasa Nam Chumbi koni en geno margi ni higa manyien mar 2026 biro bedo kod fuong'ruok kopoge kod higani mar 2025 magi koni ne odwa bedo kod midhieche mathoth. Magi ne giwacho e nyasi mar loro higa mane gibago e gweng' ma Mtongwe e kar chung' od bura Malikoni Mombasa, kuma ne gikoni lek margi en medo siro kata biro kanyakla mar goyo kang' e weche mag telo kod dongruok mar oganda. Jafamo mar Mombasa Joja Oko ni kod ler mathoth. Ne en mor miel chiemo kod math nyasi mar loro higa mane obagi e gweng' ma Mtongwe e Likoni kod riwruok mar Luo United Mombasa Nam Chumbi. Kado mopoto mar chiemb nyaluo kod thumbe manyasani ne okelo buonjo ne oganda mane oyuoro kaachiel kod welo mane ogwel. E nyasino, jokanyo ne ojiw mondo miyo nen mariek e sechegi, ma ogendni mopogore osechako timo ikruok ne yiero mabiro, mondo mi ka kinde no ochopo, to bedogi e achiel okelnegi ber to chutho mageto kelo dongruok. Mtongwe, nekech interest mani. Wan ok wamiyie this time round. Mtongwe wamakre uru, wan bende ka nominated go wadwaro, wan bende officers mag MPs gi governors go.
Rural Development Fund ma MCA dibedo ga location mare kaka mbunge uyiye mondo wedi kidwaro loso barabara to kamati moro matin ni uluongo to wacho ni wadhi loso barabara uyudo koso kujo dalawa udwani kendo 2027 wago kure likonyi katwa donge lwetwa Kotel negi kod jakom Faisal Okech Abdalla, jokanyo ne okoni katobedo ni higa mar 2025 ni ne obedo kod midhieche, biro margi kanyakla kendo bago nyasi wang' achiel en mano mar kweyo pek kod midhieche mosebedoe. Kawuono wan gi nyasi mar loro higa, nikech wang'eyo maber ni bang' ka ji osebedo ka wuoth mang'eny, nego bed ni ji biro achiel, ji logo kanyakla, nikech logo ni kelo hera, kendo logo ni miyo ji nigi chuny mar konyo ng'ato. Koro kawuono wan kaka Luo United waloro higa kendo wabed ka wabedo ni wabiro walogo mondo wami ji thuolo mondo joma dhi dala dhi chamo skuku dala odhi dala kendo chop mapema. Kaka unyalo neno, wan gi gweno, wan gi ring'o, wan gi alode, nikech alode be nyaka waket kanyo nikech health marwa, kendo wantiere gi ngolo ma wadwa mielo kae nyaka dier otieno, kwamor, kwasherekea, dolia kaka wasebedo kwatiyo matek, kawariwre paro kaka waduogo manyien next year mar mondo water Luo United mbele. Kata kamano, negikoni en geno margi ni higa mabiro mar 2026 biro bedo kod fuong'ruok, to chutho e weche mag uchumi kaluwore gi chenro mag jotelo mopogore ma ikore ne kampen mar higa 2027. Ne bende gikawo thuolono mar jiwore gin giwegi mondo mi giland kwe e yor riwo wi ogendni duto kanyakla, kendo gimed tawo chenro mageto siro jogo mayutogi ni piny kendo kale midhieche mopogore. To dago mar jiwo jowadwa ni wabedu kanyakla achiel mar oganda en gima muhimu. Mtongo wad kae, onge ng'ata mong'e kuom pogo nyithindo manyiri, gigegi mag konyruok dwe ka dwe ka gineno malo. Kwa hivyo kanya chunge kendo waduogo ne Nyasaye kamano kuom ngima kendo era mosekelonwa kendo joma osekonyowa mondo make sure ni Luo United ochung'. Luo United biro chung' nikech wang'eyo ni wan gi lek mabeyo. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa. Thulone wakawa yueyo machuok chenro en marangi chwelo kikidhi mabor ya Ramogi wadogi weche mathoth. The Messiah, people of Israel are expecting, is about to be born. The prophet spoke of a king who would save the world. Look how big and bright that star is. It's a good star for he who knows how to read its sign. The shining of the star symbolized the birth of a new dawn, a new king. What's his name? His name is Jesus. It's impossible. I, Herod, am the king of Israel. This Christmas, stream the story of Jesus, the long-awaited Messiah, sent to the world to gain the way to spiritual happiness and to grace. Bless the Lord, for he has visited and redeemed his people. Enjoy these inspiring stories of Jesus, a kingdom without frontier, only on Viusasa. Are you a Kenya government civil servant no konaka emergency? Maybe your child is sick, rent is due, or unexpected trip came up. Usijibox kwa noma. Borrowing on MyMobi is now upgraded to a whole new level. Forget that old story of filling out forms or waiting for HR to approve your loan. MyMobi is now instant self-approval. Simply apply for your loan, enter the code sent through SMS to approve the loan, and the cash hits your M-Pesa instantly. Sasa, hakuna mambo ya payroll imefungwa. Sort noma zako anytime, any day. Whether it's a weekend, holiday, or the middle of the month, MyMobi is open 24/7. Dial *531# and get up to 20,000 shillings to sort your emergency. Repayment is easy. Pay early via M-Pesa or let it be deducted from your next payslip. The choice is yours. No paperwork, no drama. Ni wewe tu na simu yako. With MyMobi, now you're in control. Roda nyarko ketu. Yes, the DJ. Christmas enango.
Christmas en kinde ma bende waparo nyuol mar Ruodhwa Yesu Kristo. To brother Bernard, iniparo ni Christmas en ang'o? En kinde ma wanyiso hera kendo wapogo mago matin ma wan go ma Nyasaye omiyowa kod joma ni e alworawa. Wan kaka tim Injili kalo wakwayonu hawi maber mar Christmas kod higa manyien. Merry Christmas and a Happy New Year. Kar chakruok, wach ne nitie. Wach ne nigi Nyasaye, kendo wach ne en Nyasaye. Jumapil e chenro majiwo yieni, chenro maketo chunyi machiegni gi Nyasaye. Juma ka juma wakelo ni wach man gi teko, wach makelo geno. Ma oken shoya, ma en kanisa, mae wach Nyasaye. Ka wariwore kachiel kod jotich Nyasaye mamoko mochiwore, mowal kendo mogwedhi. Okodeo hiki kit chwech kata kanisa ni. Injili kalo. Kokelni kod an jatich Nyasaye Ben Otiende. An Roda nyar Kokitmo. An Ken the DJ. Wan kai nikech Injili mitnwa. Wan ka nikech herane mosiko. Wan ka nikech in. Injili kalo manera Mugi TV. Machiegni kendo buya mar Ford ma okwako moko kuom dhowedhe e kaunti ma Homa Bay osebedo karocho chenro mag lupo kendo weyo jolupo gi lal. Kata kamano, biro mar buyano e nam Lolwe en hawi maduong' ne oganda moko masani gole nyapos ma itiyo godo e mako rech mbuta kendo kelo negi yuto maduong'. Ripota mar kaunti ma Homa Bay Alia Beach ne otimo limbe achiel kuom dhowedhe ma Ford ogowe kendo yudo thuolo mar loso gi Johan Nyapos kod jogo magole e buya mar Ford no. Kaunti ma Homa Bay ni kod dhowedhe 143 ma chenro mag lupo osebedo ka dhi e nyime kendo sekta mar lupo en sekta maduong' mondiko oganda mathoth mayudo konyruok margi alwora mar nam Lolwe. Kinde ka kinde ng'ikruok e chenro mag lupo thoro bede moko kuom dhowedhe manitie kaunti ma Homa Bay kaluwore gi medruok mar buya mar Ford kata nyuongi makwako dhowedhe makamago kendo rocho chenro mag lupo. Kata odoko ni jolupo ma Ford okwako dhowedhe magitie to ywak, to nitie jogo ma Ford okelo negi yuto maduong' kendo gombo margi en mondo Ford omedre nam Lolwe. Dhowath mangigwe kachudi bura mar Angwe en achiel kuom dhowedhe ma buya mar Ford okwako. E dhowadhni mine kod rowere opong'o ma ng'ama ok ong'eyo gima dhi e nyime to nyalo paro ni gibeto bungu ma idwa pur, to kata kamano Ford ni koro chalo burgi mar mula ma gigole nyapos kata dek ma itiyogo e nego rech mag mbuta. Milka Adhiambo en achiel kuom mine mateng'o nyapos ei Ford ka okoni buya mar Ford nokelo negi yuto maduong' en mondo medre nam Lolwe. Katedo ka tayudo ka Ford gow ka to ywaye. Kana donje Ford ni tapuonjora ywaye kaka mun wetena. Kabiro aywaye kama ta sani nyithindo dhi e skul. Aywa ng'iew buge tachulo fine nyithindo. An gima nene Ford ni okonyowa kaka wan jomorem malwetwa tin. Koro sama okonyowa ni to wabedo gi mor. Wan Ford ni ok wadwa no dhi ahinya. Ei buya mar Ford ni mamine gitie ngima gi nitie andaki maduong' kaluwore kod le mag pi machalo repe, nyang' kaachiel kod thuonde mag pi ma bende bute bwo Ford. Kamiel kawacho ni kata doko ni buya mar Ford oting'o le maricho to ngima gi nitie lwet Nyasaye nikech mane burgi mar mula ma giyute. Ini pek to wan ge ipika nikech sama idonje ng'ama miyo inyaromo gi raw, inyaromo gi nyang', inyaromo gi thuol, wanego gi e iye ka. Wabeda beda Nyasaye marito wa, wabeda beda jochir. Koro kantie kony minya konywago to konywa godo, lakini gini to konyowa. Gini ondiko ji mang'eny, ondiko mthindo manyowe skul manotieko, mine ma tich notamo, wan ge iye ka. Buya mar Ford no thoro gowo kendo wuok e dhowedhe mopogore kendo mine gi wacho ni giluwo ndach Ford e dhowedhe ma yamo terogie nikech nyapus ma gigole ka giuso ne johala materogi e dhowedhe mopogore kamitiyo kodgi e nego rech mar mbuta. Ango ne biro jo Nyakach ema ne tiye nokwang'i. Waloko mano anda lot, nyanya, kitung kamano. Koro kane waneno ka ji kabiro to gido pesa gi agodo. To nowacho ni oke gine nigi pesa.
ema nomiyo wadonjo e iye. Mine girie pie seche buoro odiochieng' ka odiochieng' ka moko bende monde chakre sa 11 kogwen ka gidhi teng'o Ford mar golo nyapus. Evelyn Akoth wacho ni noweyo wande mar uso alot kendo donjo tij nyapus, mak mana ne oywago midhiero magikale kamoting'o tuoche mopogore machalo tuoche makudo ich to yware ma okoni osenyo jogi mathoth. To wabire mana nikech sida kaka wanyalo timo unge, lakini tuo to en godo ma kwanyalo doyo mwanyalo dogo yath mwanyalo konyore godo to wanyalo bedo maber. Yedhe mag malaria to en gi tuo mar yuaich. Thoth ne joma nochako tiye chon mane mondo sa 11 kogwen madonjo to wuok modeko. Thoth gi osetho. Ke tuo no yuaigi kasto loro badgi to gihinyore. Koro kony to konyowa. Gisani watemo ni wabiro modeko ka chieng' osegopi. To nitie joma mondo ka chieng' pok ogopi. Jomoko biro sa 10 otieno gitiyo gi tayo e wigi. Bende moko kuom rowere matimo tijno wacho ni giketo ngimagi andakie nam Lolwe mar teng'o Ford ka gigole nyapus nikech nok mar tije. Sekta wani aneno ka gini hinyowa konchiel be ene gi ber. Koro ber mokelonwa ni sama tich olal kamae onge tije. Wayudo kama wabiro wajote. To ka tich nitie wadhi koro ber rach ma en godo ni jowa moko be nitie machiemo ogeng'o negi kaka jolupo man gi yiedhi. Koro an gima kwa sirikal omanye tich kaka onya golo gini mondo gino wuogaso oyawnwa tije wati. Asara yuaye for almost a year koro. Nikech tich koro tije ne onge kono chuna mondo mi abi mane Ford. Ayua. Nyapus ma igolo dhowedhe mopogore e kaunti ni johala tero nyaka e piny libamba ma Uganda, piny Tanzania, kaunti ma Busia kaachiel kod dhowedhe mopogore ma bende oluoro nam Lolwe kamitie kodgi mar nego rech mar mbuta ka johala ware kuom jogo magole Ford e nengo manie kind Sh2 nyaka Sh5 kuom nyapus achiel. Nyapus luwore gi seasons. Ka mbuta tho bech nyapus idho malo. Kaka sani nyapus Sh3. Koro wan wakawe e achiel Sh3, wan wakawe gi Sh3 wadwa uso Sh3 gi Simon. Walamo mana Nyasaye ni yes gik moko to ng'enye pi kanyo. Orit mo mana jo ywecho wago. Ford bende oketi kik dhi. Oket mana yamo ma okwayo matin to duoge beach. Kata odoko ni joanda nyapus to mor kendo tira lam mar gino mondo medre nam Lolwe to jolupo to ywago reyo ni Ford otamo gi tiyo e nam. Jakom dhowedhe kaunti ma Homa Bay Edward Oremo wacho ni dhowedhe moingo 37 e kaunti ma Homa Bay Ford okwako kendo chenro mag lupo ok dhi e nyime. Kinde ma okwako nam kaka sani okwako nam to yudo ka ochungo tijewa kendo wabedo gi lal mathoth mokalo. Oringo koywayo tonde mano chik kanyo kod olombe duto ma samoro nigi garama mamalo kabisa. Bende nyadi mang'eny yudo ka oloro ne jolupe iye mamoko ok oyud yo mireso godo to moko wito kata ngimagi. Ka yore mag wuoth mag nam ma bende matimo transport mekwa mag rech mwasenegi beaches bende koro ok nyal wuok nikech water hyacinth okeng'o nam mamani bende duoko nengo mag rech chien ka yore mag transport odinore. Jalony e weche tuoche ma ojwang' kod mago moklandre mapiyo Molio Char wacho ni jogo makawo seche bura e pi ngimagi nitie andaki mar gamo tuoche machalo tuoche mag bilharzia ka ojiwo mine ma sani koro teng'o nyapus e Ford mondo bed ka timo limbe kinde ka kinde ute mag thieth mondo migi yedhe manyalo geng'o tuoche ma kamago. Most of the time nitie tuoche moko waluongo ga neglected tropical diseases. Koro neglected tropical diseases mantie e pi chalo gimoro waluongo ni schistosomiasis ma en bilharzia. Nitie moro iluongo ni elephantiasis. Koro gima nyalo kwayo ne jowa not only in Homa Bay but all over Kenya, especially in areas where we have lake water bodies, and manani seek early medical treatment. Kineno kamano, seek early medical treatment. Wayudo ga ni jogi ok biga hospital chon. Gibiro ga ka gisebedo gi complications mang'eny. Kinde ka kinde gima ne kod ber mare rach mare nyaka bedie.
Jolupo e dhewedhe mopogore kaunti ma Homa Bay kande osebedo ka golo ywak margi ni buya mar Ford kata nyonge tamo gi lupo e dhewedhe mopogore kaunti niendi ma Homa Bay. Kata doko ni jolupo to ywak ni Ford niendi tamo gi chenro mag lupo to oganda mathoth mokalo sani mor kendo go mano tenga nikech giwacho ni biro mar Ford nam Lolwe miyo gi yuto mokalo. Kata doko ni gin kod midhiero mopogore giwacho ni en ohala ma ginyalo weyo kaluwore kod yuto mapek ma giyude. Ali Abich, Ramogi TV, Homa Bay. Erokamano ahinya Ali Abich. Mano bende lipot matero wayo machielo chenro en marang'ich welano ka ote nitiere ka e mbui mar Facebook. Jeko K wacho ni okil Kamaloka Aduma owuor tosha Ramogi TV. Odhemo Mondi Collins wacho ni I'm watching live from Migori. Sydney Owino wacho ni Simfrozen Ramogi TV maler kan Ugunja. Wacho ni buok eneno maste mathoth magapaya mamedo timore. Kidwaro mondo miamos ni Christine Morag, Michelle Emily Osiepeni, Sara Singa wacho ni marwang' neno Kanyamkago asedonjo kinaneno kaka mogo pek meli Mombasa. Nyakaramogi waringo wadhi duka matin kik idhi mabor. We know times are tough, so save money by buying airtime from M-Pesa to any network with zero transaction fees. Dial *487*2# and get your airtime PAP with zero transaction costs. Bethlehem, ununwang Maria, gi Joseph gi nyathi makwar, en mobiro nuka jawar, dhiuru mondo ulame, dhiuru mondo ulame. En kinde mag nyasi Nyakwaramogi Ajwang', wagone Nyasaye erokamano. Ka Ruoth omedi mathoth, yie mondo ipar nyawadu maonge godo mondo wabed mamor kanyakla e kinde mar nyuol Ruodhwa. Happy Christmas. Teke na Wigo Boda. Chanua Jam, fika on time at the lowest charges in town. Wear helmet and ride in style. Ni safi, ni safe, na ni easy kwa mfuko yako. Wigo, your trusted ride. Download the app now. Ama SMS Wigo to 20425. You'll fike right on time. Wigo, your trusted ride. Machiegni kendo e paw tuke tim Kenya jotugo maringo ng'we kor piny kata cross country dhi nyime gi timo ikruok margi e kaunti ma Embu motelo ne piem mag pinje mangima higa manyien. Ikruok ma otere kaunti ma Embu mar kor lwasi mare chal gi kama ibiro bagie piem makagi moko kelo kanyakla achiel jong'wech manigi lony mararieya. E kinde mane otimo limbe mare kama ikruok no dhi nyime, jakom mar riwruok matayo piem mag ng'wech pacho ka Jack Tuwei olero ni riwruok mar Athletics Kenya biro dhi nyime gi siro tukegi ka bende osiemo jong'wech mondo obed akicha gi jogo manyalo lombogi gidonji e tiyo gi yedhe majing'o del. Sana tumetrain ya kutosha and we assure you will do our best to bring the title back at home. We have 5 race categories, namely the relay. We have 6 kilometers for under 20 women, 8 kilometers for under 20 men, and for the senior women and senior men, they will do 10 kilometers. So in each category, 6 athletes will participate. For the first 4 to cross the finish line to score for the team. I hope, and I really hope, that you will all come back clean and you don't have any problem in terms of doping. Let us get out of this thing completely.
Arsenal biro rakore gi Chelsea e tielo mar nus finals e tuke mag Carabao Cup tok jobunde ma Arsenal loyo Crystal Palace e tielo mar quarter finals. E nus finals machielo